Pur dwaro mondo mi piny owacho opuonj jopur kod oganda duto kaka ginyalo geng'o lal mar chiemo kowuok e puodho nyaka e chiro kendo kowuok e chiro nyaka e mesa seche ma koro ichame. Piny owacho bende ojiw mondo mi oger dero ma inyalo kane chiemo mawuok e puothe. Lerno wayudo kuom Jojuma. Achiel kuom lek 10 kod abiro ma ong'ere kaka Sustainable Development Goal ma pinje duto e piny mangima koro goto chopo en duoko piny lal mar kothe kata chiemo ma jopur yudo ka ochakre puodho nyaka e chiro ma ong'ere kaka dho ngere kaka food losses kod lal mayudore ka ochakre e chiro nyaka seche ma iketo chiemo e mesa ma ong'ere kaka food wastage. Mori tima everything right to losses kendo bedo e transport kacha. Iyudo ni mondo gini ochop e chiro kata ochop e dalani samoro moko luar ga. Waneno kata samoro ja pickup oting'o oganda moko luar. Oduma moko luar kanyo. Mani sechako mana yudo loss. Lipot mogol ruogno mar Food and Agricultural Organization FAO e higa mar 2019 yango ni piny mangima wito maromo 13.2 mag chiemo duto ma ipuro kowuok e puodho nyaka e chiro. Jolony e wechego mag pur wach ni piny Kenya kod kata kaunti ma Migori bende pod wito chiemo mathoth ka wuok e puodho nyaka e chiro nikech midhieche mathoth ma oting'o nok ma kuondego ma nyalo kan e chiemo mopur. Janet Omolo men jalony e wechego mag pur wach ni nok mar kuonde ma ikane chiemo kata kothe kaachiel kod onge malony makare ne jopur e yore mag kano chiemo bang' keyo osekelo lal mathoth mar chiemo kaachiel kod kothe. Farmers needs capacity building. Government be nyalo invest in storage facilities e gwenge. Iyudo ka koro like Migori County we rely mostly on cereal board, but again cereal board dwaro ng'ano manigi products mang'eny. Tuoche mamako kothe ma ong'ere kaka aflatoxin bende gin mago ma jolony wacho ni koro kelo lal mathoth ne jopur. Nanyalo go erokamano ni Migori County government wan gi food lab a Migori referral kachacha ma is able to test for the presence of aflatoxin. So sensitization benego beni pod itimo ni farmers mondo ging'e importance kata ber marga the test the sana oduma gi njugu. Omolo wacho ni nondo margi yango ni chiemo mathoth iwito e kaunti ma Migori ka ochake puodho nyaka e chiro gino ma ikelo kod keyo ma oleo kod midhiero mamoko. Idhi keyo to slash wabeto kamoro tichako diri oduma gieki. Idire regardless ni mayo top kata ma oko top. Koro jolony wagi harvest service providers gin gi equipments kaka tandarua magibiro godo kendo gipogo motop iketo yorgi mabeyo iketo yorgi. Ka opogore kod lal mar chiemo ka ochakre puodho nyaka e chiro lal mathoth mar chiemo bende koro timore ka ochakre chiro nyaka sechego ma iketo chiemo e mesa. Lipod mogol ruogno mar United Nations Environmental Program kata UNEP e higa mar 2021 yango ni chiemo maromo tons milion 131 mena tamalo 17 mag chiemo duto ma inyuolo kata ikayo e piny mangima koro lal ka ochakore chiro nyaka sech mikete mesa. Atamalo 61 mag chiemo gi iwito e ute mano mabiro ka chiemo puki nikech otede mathoth kata weye ma okethore. Nondo yango ni e piny Kenya ng'ato ka ng'ato wito chiemo maromo kilogram 141 e higa ka higa. Kwano bende ni malo mokalo ka ipimo kod pinje mamoko. Mae biro ka ng'ato otoko chiemo mathoth moko nyal chamo duto kendo puko ma odong'. Kata bed ni pinje madongore kaka Kenya pod nitie kod nok mar chiemo manyalo pidho oganda, lipot yango ni pinje madongore gi wito chiemo mathoth ma oloyo kata mago ma osedongore. Jojuma, Ramogi TV, Migori.